Kamachielo ni kweth mag Jokanyo mag UDA bade ma Nairobi koro lero ni ok gikore mar dok e yiero mar chamano e boma Nairobi wirane gisetimo chenro no higa mokalo. Jokanyo go nyiero weche moko mawachore ni moko kuom jotelo mane oyiere lemo mopogore opogore e chamano higa mokalo no daro dhi e duond bura mar DCP. Duond bura no bago yiere lemo mopogore opogore higa mokalo Nairobi to lemo mag county emane pod ok otimore. Stego bende gimako chung' motegno ni duond bura mar UDA biro dhi nyime gi tiyo gi ODM mano ne gwenge duto odongore kaka dwarore e bwo jatend piny Kenya William Ruto anyato tok yiero mag 2027. The UDA delegates in Nairobi, 340 of them, elected 20 from every constituency, are ready for action, are ready for movement, are ready to be instructed and take instructions immediately. It is further our commitment that in the next round of elections of the UDA party, where we shall go to elect our leaders at the county level, we are ready, we are willing, and we shall go because we know the next government will be formed by two-term President William Samoei Ruto. Sani wakauru advantage mondo wakonye jopiny bende ke jopiny ma piny kocha ywak ni ok gine gima sirkal konyogi to wane sirkal. Koro wakauru to nyisi president barani wan wasapote agenda ne mantie gote mondo jodala bende oyude ber ma jo Nairobi beneno. Kaka luor nagi wabedu kamora achiel ka jo kang'ato mondo wami William Samoei Ruto oti maber. To gi jo mane sirkal ako mondo Nyasaye omed mire uteko mondo wadhi maber ka higa ma 27 oromo to wan kaka jo UDA gi ODM kwariyo kamoro achiel jaduong' William Samoei Ruto wamiye Ruto tam. Akwayo jo onagi ni wariure uru kamoro achiel, wariuru jagot lwedo mondo wayud two term ma sani dwaro.